tukijua mwenye kuiba atapelekwa kotini. Jopiny Congo makwan gidrom gana chiel mogo tach alap ma Kitale County ma Nzoia yuago kech kod kar jot. Oganda go gin moko kuom joma nodar DRC kane girito ni mondo bi ochwal gi nyake kambi mar Kakuma. Kamishna ma Nzoia olero ni kwan oganda moringo kwa e piny Congo, Burundi kod tong' ma Rwanda medo mana idho dichieng' kodichieng'. Ngima gi chalo nade e kinde ma koth medo chue mang'eny. Polo keto wailer. Ngimagi osebedo mar ng'wech kinde ka kinde. Lweny nodarogi e pinygi ma Democratic Republic of Congo. Sisi wa ndugu zetu waanja kuichinja sisi na lupanga, mshali, mukuki, vita hii haiko naisha. Ndio marafiki zangu waliuawa, wajirani wamoja waliuawa hapo. Hata jirani ambaye tulikuwa tunaishi naye hapo karibu yangu ndio wakati aliuawa, yeye na familia yake yote, ndio niliamua kufanya nini? Kukimbia mara moja Uganda. Negitony e thim kaging'ado tong' mag pinje nyaka negiyudore e Kenya kae. Nimetoroka kwa sababu nimekosa amani na ndio maana nimefika hapa juu nipate amani. Gisani kwan jo Congo madirom 1,000 ojote kambi mane ochuogi e alap ma Kitale e kaunti ma Nzoia. Kata obedo ni gionge kar dak malong'o, gin kod adieri kod arita margi. Kakoro giloko tokgi ne muoch bunde mathurgi. Gijot kaluore kod gundu maggi kata kaka negi wuotho ka gia e piny Congo. Odiochieng' gimoko mach mar chwako chiemb kony madonjonegi kidam. Congo mimi nilikuwa kama vile mwalimu wa masomo na ninafanya kazi ya saluni na ninakuwa na education ya kufundisha wamama kwa kushona ma t-shirt za watoto. Mach magimoko ema konyogi e koyo kaluore ni gijot e hema. Samoro gikudore kagiwero wende mamiyo giparo pacho. Tangu nilizaliwa mpaka leo ni kwa neema yake. Kabuo Mayala en achiel kuom jo Congo manyalo yiero medo ringo mabor kod thurgi. En gi mbala kod ng'ol mar magina mane omonje e pinygi. Mimi nimetoroka kwa sababu nilipigwa masasi, nilikuwa mzima kama vile wengine lakini nikapigwa masasi kwa vita na sasa hii niko kilema nina beki kwa sababu ya hiyo ulemavu ya masasi. Na paka saa hii niko mgonjwa ya masasi bado siapona. Achiedh nadi makoro mako jo Congo gi en mar chiemo makare ahinya to ne nyithindgi. Bende gigeno yudo kar jot makare kapok gisudo nyaka e kambi ma Kakuma e kaunti ma Turkana. Wachore ni jo Congo go noa e kambi mane gijotie e piny libamba ma Uganda kaluore gi chal marach mar kuonde mane gidakie. Sasa tulikimbia hapa tena kwa sababu usaidizi zinashindwa kwa Uganda, zinashindwa. Sisi na watoto wetu njako na huwa si wakati yote tumekufa sisi warefize. Magonjwa yote za watoto likia njaa wanakufa kwa njaa kwa Uganda. Komishona ma kaunti ma Nzoia Gideon Oyagi oleronia pisas mawuok e duol mochung' ne ndikruok mar oganda mawuok e pinje maoko osechako kawo nond jo Congo mani Kitale. Tumepokea wakimbizi hali ambayo sio ya kawaida, na tukiwaochi wengi wametoka Congo, Burundi na Sudan. Kitu ambacho tumeweza kupanga kama serikali tukisaidiana na Red Cross pamoja na Department of Refugee Council ni kwamba wote waweze kupelekwa Kakuma. Oganda go geno kwe ahinya to kadak mochwere kod yore mag yuto. Polo.